Nyakwar Ramogi iwacho ni e weche mag siasa onge jasigu ma nyaka chieng' kaachiel kod osiep ma nyaka chieng'. Jatelo ma en osiepni kawuono e weche mag siasa nyalo bedo jasiki odiochieng' ma kiny. Odiochieng' mar tich ariyo, Gavana ma Kirinyaga Nyadendi Anne Waiguru mosebedo kasiro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta e gwenge mag Mount Kenya Region ne owuok ayanga e duond od bura mar Jubilee kendo riwore kod duond od bura mar UDA ma otenore kod jalup ker William Ruto. Kendo mane okelo penjo mathoth ni odhi laro kom gavana ma Kirinyaga kod otiko mar UDA kose idhi miye lemo mar running mate kod jalup ker William Ruto. Huma mar ogai mar ODM migosi Raila Odinga bende osebedo ka idho malo odiochieng' ka odiochieng' e gwenge mag Mount Kenya Region kae ombulu mar paro mogik mane otum e juma mokalo huma kata mbi mar Raila e gwenge mag Mount Kenya Region ne owuok e atamalo 11 nyaka atamalo 28, gino ma osekelo kihondko kod bwok e kweth mar jalup ker William Samoei Arap Ruto. Riwruok mar One Kenya Alliance mana dweche adek kende bang' kane gisingo ni madhi bedo tsunami weche mag siasa, sani nitiere ywaruok mapek e kind okebe mag riwruok mag One Kenya Alliance to moloyo e kind Kalonzo Musyoka mar Wiper kod Musalia Mudavadi, nikech Musalia Mudavadi wacho ni Kalonzo Musyoka osebedo katimo lalruok maling' aling' kata secret meetings kod ogai mar ODM migosi Raila Odinga. Jaod bura ma jaod bura Junet Mohamed Masuna East ne owacho weche ma jolony e weche mag siasa oseyo mokalo ni gin weche manyalo duoko piny mbi mar Raila e gwenge mag Mount Kenya Region, kama ne owacho ni e piny owacho manyien midhi loso en piny owacho mar oganda ma ok Nyanza kendo ogendni ma ok e gwenge mamoko ka Mount Kenya Region, kane onyiso jatend migawo mar thieth Mutahi Kagwe ni gibiro bedo welo e telo mar migosi Raila Odinga kendo gibiro naneno piny owacho e Viusasa. Magi weche mosekwed mokalo kod jolony e weche mag siasa. Kuom magi kod mamoko mathoth nyaka Ramogi machiegni e chenro manyien midendo ni Kalausi mar 2022 ma en chenro moyiedhi mabiro mi thuolo mar goyo mbaka kod jotelo magi e weche mag siasa motenore ne yiero maduong' mabiro. Mabiro tayo ni chenro ni pile ka pile en an Chris Owino kendo arwaki ni machiegni. Mana kodong' ndalo 285 to wadhi e yiero maduong' mabiro. Koro kete mana e Lolwe TV chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kod tich abich ka tich abich kama wabiro ka kelo chenro mar Kalausi mar 2022 kendo twak kod jotelo magi miluoro kendo mihero. Kaka asesingoni machiegni ka odiochieng' ma kawuono jatelo madhi yawonwa ayanga chenro mar Kalausi mar 2022 en moluor Godfrey Odhiambo Majiwa ma en jalup speaker mar County Assembly ma Nairobi. Migosi Godfrey Odhiambo Majiwa machiegni e Lolwe TV. Erokamano. Maybe anyalo kawo thuoloni mar mondo amiyi thuoloni imos nyikwa Ramogi maneni sani. Erokamano Chris, adwoko erokamano kuom miya thuolo ni mondo amos nyikwa Ramogi manena sani kendo adwa lando ni gin mondo gibed motegno ka girango mbele nikech kinde ma wan go gi gin kinde modong' matin to kura be ji kawo. Koro akwayogi mondo joma podi ok okawo, jok ma paro ni dwa loko dak kuonde migoye ombulu gitim mapiyo ndalo odong' matin moloyo to wabed kwarango mbele nikech wang'ni to koth oting'o nyaka chwe. Erokamano Mheshimiwa Godfrey Odhiambo Majiwa ma bende aselero ni en Deputy Speaker, jalup Speaker mar County Assembly ma Nairobi, kendo en mor kod sunga ni en moyawonwa chenro mar Kalausi mar 2022 mabiro mi thuolo mar twak kendo goyo mbaka kod jotelo magi e weche motenore kod yiero maduong' mabiro. Kaka asesingo ni wadhi twak e weche mathoth ka wach mwadhi twakie mokwongo Mheshimiwa Majiwa. Gavana ma Kirinyaga Nyadendi Anne Waiguru osebedo jatelo masiro lwedo gai mar ODM migosi Raila Odinga kod Ker Uhuru Kenyatta e gwenge mag Mount Kenya Region, kendo iparo e kinde mag BBI en mana otelo ne chenro mar BBI e gwenge mag Mount Kenya Region. Kata kamano, chieng' tich ariyo ne owuok ayanga e duond od bura mar Jubilee kendo riwore kod kod duond od bura mar UDA mar jalup ker William Ruto, kendo nodhi kod MCAs maromo 23 mawuok e County Assembly ma Kirinyaga. Iparo ni wuok mane Waiguru wuok kode e Jubilee kadhi UDA dhi hinyo chenro mar ogai mar ODM Raila Odinga madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro to moloyo e gwenge mag Mount Kenya region? Erokamano. Aparo ni Mikayi Anne Waiguru wuok mare ok en gima lich ahinya nikech kata kinde ma nyocha en kar kanyono, nyocha kata kirango en ng'ama nyocha ker marwa Raila Amolo Odinga ema nyocha osiko ka konye ma kata kinde ma nyocha MCAs 23 go nyocha okalo motion ma igolego e kom ne jo ODM ema nokonye e Senate ka en ng'ama ne already ne ji oseamua ne nodhi. Koro aparo ne en kinde cha ne koth goye to noringo biro buok i ot. To koro neno ka koth ochok to oringo dok i kare mowinjorego. Ma kama koro odhiye no e kama owinjorego kaluwore gi kite gi timbene. Koro koni to nyocha obuok abuoka nikech koth moro nyocha goye to koni chuny ji ng'uon ok ji ohero keto ji hali matek omiyo ok ane ka nitie lich moro nikech jok manyocha owuok kaka ok gin jopiny ma ka gin jotelo mane omi ndalo to ndalo mane omigi bende koro gik rumo. Onge ng'ama ni gadieri ni jood bura ma nyocha odhigo 23 go idhi chak yier kendo. Samoro thothgi gin jok modhi mana kepo kuma gidhiye cha nikech gineno ka ground osekethre. Bende iparo ni mano en paro maliw kose en paro madhi kete e midhiero e weche mag siasa e kinde mabiro? Kisomo gazet ma Kenya tirango gik matimore odiochieng' kodiochieng' ibiro neno ni Waiguru ni kod shida kabisa kod sirikal kaluwore gi gik mosetimo chien kanyo. Koro ting'e ni Kenya kae gik moko kitimo to giluwi mos mos. Koro gigi nere ni osechopo machiegni kode. Koro kama oringo no oringo tho pi nikech ochalo ng'at moseng'e ni kata obila manye to odwa kama dobutie to kama dobutie nyaka obed gi jok manyalo teteaye, jok mok odewo, jok makawo gik jopiny. Koro nyaka odhi mana kama jogo nitie. Omiyo dala modonje no e dala ma owinjorego nikech kacha oting'o jok matetea, jok makawo gige jopiny mok odewo. Ne owacho ni gimomiyo ne okawo okang' mar wuok e duond od bura mar Jubilee kendo riwore kod duond od bura mar UDA en nikech jopiny, jogo ombulu ma Kirinyaga County ema nonyise ni ochung' kod otiko mar UDA. Iparo ni en gino malong'o mondo jatelo owinj gima jopiny wacho kose en monego bed ni onyiso jopiny yo monego bed ni giluwo? Jopiny mowuoyo kuom gigo to ok apar ko owacho pach joka nikech en ochiko ite mana jok ma oluwore kama entie. To jopiny ma Kirinyaga ng'eny mohingo jok moting'o odhigo ka. Omiyo gima do timo ka do wacho adier ne en koro ni jopiny ma wuoyo kode en do dok mana Kirinyaga kuchandego to odhi owuo gi jopiny to mondo wane ka jopiny go winjo gima owachono. Chung' ne nodhi gi jood bura 23. Jood bura 23 go samoro gin jok ma dhi rem kendo ok dhi nwang'o kom wang' yiero mabiro ni. Koro samoro gin jok modhi kawo retirement kocha. Iparo ni nitiere ni wuok mare e Jubilee kod team handshake dhi duoko piny mbi mar ogai mar ODM Raila Odinga e gwenge mag Mount Kenya region to moloyo e Kirinyaga County? In fact ka adieri makende wuok mare no dhi mana medo mbi nikech e siasa ka nitie jok moko ma ka in go to sa asaya moneni kode to kura ma in go kata gin 20 to 10 dhi nikech ibet mana mobet buti kende. Omiyo nitie gima nyocha oketho kama nyocha entie no nikech nitie wasigu manyocha en go manyocha jatelo mar ODM osiko ka temo mana ma mondo okonye to seche mikonye ni to mbi marwa ema kethre. Koro omiyo wuok ne ni dhi mana medo teko nikech nyocha ok en ng'ama kido ma en go nyocha nyalo mi ywa ji kabisa kuom jatelo. In kod lony e weche mag siasa mathoth. Anya penje kinde mane Mikayi Anne Waiguru wuok e Jubilee kadhi UDA. E UDA wang'eyo ni Mikayi Purity Ngirishi osebedo jakanyo matin kendo madito mar UDA kendo osebedo ka ogoyo debe ne jalup ker William Ruto e gwenge mag Mount Kenya region. Koro okang' mane Waiguru okawo mar dhi e UDA. UDA ka gidhi laro otiko mar gavana ma Kirinyaga kod Mikayi Purity Ngirishi. Iparo ni nitiere lemo midhi miyo Anne Waiguru mopogore kod dhi laro kom gavana ma Kirinyaga kose obiro abira ni dhi miye direct ticket? Biro mare ng'ama nyalo miya direct ticket onge. Be direct ticket go tinde ok chiw ga Kenya ka. Kinde mane ichiwo gie norumo. Sani jopiny ema wacho ni ma e ng'ama wadwaro mondo otelnwa. To mondo mi ne koringo odhi UDA, en ng'ama chalo jaricho maringo maricho lawo. Nikech Ngirishi mosebedo kar kachacha osebedo ema en gi jopiny kinde duto. Ma kinde duto ma kata waseneno buche matimre Kirinyaga, waseneno ka ng'ama nigi jopiny en Ngirishi no. Ma en nyocha omake amaka nikech nosenwang'o kom obet omiye nafas mar tiyo ni jopiny. Ma bende kirango kaka nyocha tich tire, to nyocha nitie ywak mang'eny maloyo mor ma jopiny. Koro sama ineno oringo odhi kar kacha, oringo mana nikech nitie richo malawe, to kar buok malong'o madodhiye en mana dala cha. Koro jatelo man kacha cha nyaka rwake arwaka nikech jatelo cha nitie kuonde moko ma bende girwake e lewni machal e timbe ma gitimo. Koro ing'e ni mzungu nowacho ni birds of a feather flock together. Samoro gidhi riwre kamoro mondo koro ginwang' kaka gigoyo yamo mabiro, apaka mabiro ni kaluwore gi timbe ma gisetimo chien kanyo. Moko kuom jolony e weche mag siasa wacho ni oselieko ni jalup ker William Ruto nyalo dhi gwelo nyadendi Anne Waiguru kaka running mate mare kowuok e gwenge mag Mount Kenya region nikech lony weche mag siasa wacho ni jatelo moro amora madhi laro kom ker mabiro gwelo running mate mare kowuok e gwenge mag Mount Kenya region dhi yudo kwan mamalo mag ombulu ma ok Mount Kenya region. Iparo ni inyalo gwel Anne Waiguru ka running mate mar Ruto, to bende kopo ni Ruto gwelo Anne Waiguru ka running mate mare dhi konye e yo mane e weche mag siasa? An gadieri ni mondo mi onwang' nafas nogwele kaka jalup mar Ruto, mano en ena lek ma ng'ato nitiego. Nikech gwelo ng'ato nobed jalupni tiende ni igwele mondo okonyi tich. To i siasa mondo mi ng'ato bi ni biro konyi tich, nyaka obed ni en gi jopiny. To koro kirango kind Anne Waiguru gi Ngirishi, kata kidwaro luwo manyo ng'ama bedo jalup Ruto, kara dobedo Ngirishi, nikech en odhi kelo ang'o e mesa? En mobiro ni, obiro koonge ji, obiro gi MCAs kende. To MCAs mobiro go gi, bende mag Ngirishi, ma Ngirishi kinde mane dwa gole e kom, ne otiyo gi jogi. Koro jogi kowe akowa nikech mondo mi owuog oleng' nu Ngirishi, odhi okaw kom cha mayot, lakini koni kumobire ni, gimidhi miye onge nikech onge gimodonjo go kacha. Kata wajumbe modhi go 23 ka ok jogene, maka jok mogole agola kocha ka kowe nikech koro idwa ni oleng're yo. Ma ok apar ka nitie giminyalo miye kar kanyo malong'o ne en obedo kata jalup mar Ruto. Oonge gi ji nikech e siasa nyaka inyis jogi eka miyi gimimiyi. Nyakwar Ramogi kek itudri kodwa ma en chenro mar Kalausi mar 2022 ma en chenro moyiedhi ma wakelo jotelo watwakie weche mag siasa motenore kod yiero maduong' mabiro ka jata chenro en an Chris Owino. Odiochieng' ma kawuono wan kod mor mogundho mar goyo mbaka kod jalup spika mar County Assembly ma Nairobi Migosi Godfrey Odhiambo Majiwa ema konyowa twak e weche mag siasa motenore kod yiero maduong' mabiro. Migosi Majiwa, ka wawere kod okang' mane Anne Waiguru okawo mar dhi e duond od bura mar UDA, koro we walosie ewi mbi mar ogai mar ODM Migosi Raila Odinga e gwenge mag Mount Kenya region. Kodong' mana ndalo 285 kende to wadhi e yiero maduong' mabiro. Mbi mar ogai mar ODM Raila Odinga osebedo kaidho odiochieng' kodiochieng' e gwenge mag Mount Kenya region. E chak higani, ombulu mar paro mane otim kod od fwambo weche moro e pacho kae ne oyango ni mbi mar Raila e gwenge mag Mount Kenya region ne ochung' e atamalo 11. Kata kamano, kochopo e juma mokalo, mbi mar Raila e ombulu mar paro mane ogol mogik ne oyango ni Migosi Raila Odinga sani ni kod johera maromo atamalo 28, kendo ma osekelo kihondko kod kibaji e kweth masiro lwedo jalup ker William Ruto. Iparo ni en ang'o mosemiyo mbi mar Raila osebedo ka idho e gwenge mag Mount Kenya region kendo doko ni jolony e weche mag siasa ne paro ni Raila dak yud sir lwed sir moro amora kowuok e gwenge mag Mount Kenya region? Gima lich ma dwa wach ni nitie mopogore kod wuotho wuoyo gi jopiny onge en mana na Raila osewuok nyocha pok owuok to ka koro owuok odhi chako wuoyo gi jopiny. Kinde mokwongo cha ne ji wacho nikech ne pok owuok odhi, to koro kowuok odhi owuon mowuoyo gi joka to joko neno ni kara ng'ani opogore gi ng'ama ninyisowa na cha. Nikech ei siasa ka nitie gimoro no propaganda, ng'ato nyalo chiew gokinyi to dhi kamoro to lando nyingi yo magalagala ni ng'ane obedo kama obedo kama, to kidhi kendi minwang'o nafasi miwuoyo gi jogo to giwinji kendo giyie gi wecheni. Omiyo ok ni jo Mount Kenya ok ni kod Raila. Gin kode lakini jo Mount Kenya nyocha pod nitie joma wuondogi mang'eny mawuoyo kodgi. Ka nyocha Raila pok owuok ochako wuotho wuoyo kodgi. Koro Raila sani osewuok wuoyo kodgi kendo wuotho machiegni kodgi kinde ka kinde kendo nyisogi paro monyalo bedogo komiye telo. Gisechako neno ka telo mar Raila en telo manyalo konyogi moloyo telo mar jok manyocha wuotho igi kar kanyo odiochieng' gotieno ka wuondogi to miyogi mana pesa michamo e lwedo to giminyisogi midhi timo malong'o to onge. Keche gik ma joka nyiso ji ka gin gik moripo bed ni gisetimo sani. Gik ma inyiso ji UDA kocha ni idwa mi jo Mount Kenya gin gik ma sani oripo bed ni osetim. Gin i loch oripo bed ni gigo itimo sani ok gin gik mochik ji. Nikech chika ni in gi nafas to ichika gima oripo imiya sani ni ibiro miya kiny. Ka en ng'ama paro malong'o to neno piyo piyo ni ng'ani wuonda nikech osebedo ka higni 10 to onyisa ni eka odwa timona gigi manyien to teko kinde duto osebet kowuotho kowacho ni en gi teko kendo en jalup ker. Koro mondo mi owach nodwaro nafas kendo ochak odhi otim mana ng'at mok par malong'o. But kama paro malong'o ka wang'e oyepo to nyalo neno ni ng'ani riembo. Aparo jo Mount Kenya wang'gi oseyepo kendo koro gichako neno mbele kendo gichako neno telo mar Raila kaka telo manyalo konyogi. Migosi Raila Odinga ne ogoyo okang' mararieya e dwaro mare mar kawo ombulu kata yudo ombulu mathoth mowuok e gwenge mag Mount Kenya region e dweche mokalo tok kane otimo romo kod jodito kaachiel kod jo ohala madito mawuok Mount Kenya region e riwruok midendo ni Mount Kenya Foundation mane oyie mar dhi sire lwedo e dwaro mare mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Iparo ni seche moko romo mane otimo kod jotelo mag Mount Kenya Foundation ema osemiyo huma mare bende osechako ka idho Mount Kenya region? Romo no nyalo mana siro matin but ok dibed ni en romo no ema miyo nikech kinde ka kinde ma ji manyo kombe mag siasa kata mag telo gi inwang'o ka kamoro ka kamoro nyaka inwang' ka ji nitie kidienje kidienje kidienje. Jogi gin riwruok machalo kama, joka ka gin riwruok machalo kama cha, ji ka ji nigi riwruok margi. To macha en mana riwruok achiel manoromogo. Koro macha ok nyal bed ne mamiyo atamalo mar Raila osedhi malo kabisa i Central Kenya. En mana macha grup achiel manoromogo ma bende akono to gibe gin gi jogegi moyie kuomgi ma koneno ka gibe gidonjo kacha to gibende gidwaro ni kanyo gidonje. Omiyo ok dawach ni en romo cha but en mana wuok ma Raila owuok nyiso joka polisi mage mag telo kaka odwa telo nigi kod ber ma gidhi nwang'o ka Raila okawo telo. Kapod waloso mana e mbi mar migosi Raila Odinga mosebedo ka idho malo e gwenge mag Mount Kenya region, sani waneno ni governors duto ma ok Mount Kenya region nyaka diaspora mag Mount Kenya gite gisiro lwedo gai mar ODM Raila Odinga kopogore kod nyadendi Anne Waiguru. Walosi governor ma Nakuru Ali migosi Lee Kinyanjui, walosi governor ma Laikipia migosi Nderitu Muriithi, governor ma Kiambu migosi James Nyoro, governor ma Nyandarua Francis Kimemia e kind governors mamoko ma ok Mount Kenya region. Kendo jolony e weche mag siasa lieko ni ma ema omiyo mbi mare e gwenge mag Mount Kenya idho malo odiochieng' ka odiochieng'. Po ni Ker Uhuru Kenyatta owuok oko mar timo campaigns kod migosi Raila Odinga, iparo ni ma dhi miyo mbi mare dhi idho malo kose dhi hinye kisiasa? Kowuok oko mar timo campaign gi Raila, ok nyal hinyo Raila nikech mbi mar Raila osegero kende. Gima migosi Uhuru nya timo en mana no omiyo jopiny ka confirm ni kar Uhuru bende oyie gi loch mabiro ni. Mano kende ma odhi mana confirm ni oyie gi loch mar Raila mabiro ni kaluwore gi policy ma Raila osenyiso jopiny. To mondo mi ine ka governors duto oseduogo kor Raila, matiende ni governors gi ochiko itgi ground to winjo gima jopiny dwaro kendo gichiko itgi giwinjo gima Raila wacho. Koro girango to gineno yo maber en yo makoni ni. E gini nyaka gidar. Nitie jok ma bende temo lando ni governors ma sani ma ndalo gi orumo ema seche moko ringo biro kuma oneno ka loch nitie. But nitie kata governors ma support Raila to gin first timers ma bende pod dwaro nuore. Mondo mi ng'ama dwa nuore obi, en tiende ni oseneno ground wacho nang'o, to Raila wacho nang'o, to keto gigi kanyakla to neno ni mae e yo moripo ji oluw. Ewi wach machielo ma bende osebedo ka wuok odiochieng' kodiochieng' e ute fwambo weche en wich bar ma sani koro okwako migosi Raila Odinga kod jalup ker William Ruto ewi gwelo running mate mare, kendo jolony e weche mag siasa wacho ni jatelo madhi gwelo running mate mare kowuok Mount Kenya region dhi bedo kod thuolo maber mar bedo jaloch e yiero maduong' mar kom ker mabiro. In kaka jakanyo ma dito mar duond od bura mar ODM kendo in kod jatelo man kod lony mathoth e weche mag siasa, iparo ni Migosi Raila Odinga dhi gwelo running mate mare kowuok Mount Kenya region? Mondo mi ogwel jalup awacho ni nyaka bed nitie ang'o mikelo e mesa. To sani pod eka Raila wuotho somo piny kendo neno ji, neno ni ng'ano man gi dhano kanye, ng'ano mawinjo policy mane manyalo konyo jopiny. Obe nyaka orang ng'ama nyalo konye tiyo gi policy ma mage ka nikech ok inyal ng'ato keto ng'ato kaka koro ineno Uhuru gi Ruto, Ruto ringo korango koni to Uhuru ringo korango koni. Onge ng'ama nyalo dwaro ni keto ng'ato itoki ng'at ma kiwuok to en otimo gigene kende. Omiyo nyaka Raila kaw time mondo osom jogi duto, joma dwaro ng'eny to at the end of the day nyaka obi orang bonen ng'ama kawo ni two things obiro to en gi ji man kode mochung' kode motegno en ng'at ma bende wanyalo tiyogo ma wabond maber mwami jopiny services mwa promise gi. Otherwise ok inyal kawo ng'ato ne nowuok kuma kama nikech kono ema ji ng'enyie to obiro to ketho plans mane isechiko jopiny ka nikech nyingi ema dhi dhi ni in ema ok itiyo kaka niwacho. Omiyo mano taparo ni obiro kawo time to onge guarantee moro ma osewacho nodhi yiero ng'ato kanye. Mano en analysis ma nyaka otim machop dakika mogik monen ng'ani ema nyalo kawo to nikech reason 1 2 3 onyalo deliver koda e yo machalo kama en ng'ama kamiyo tijni to nyalo tiyo maber mondo mi jopiny onwang' olemo masechikogi. Right, nyakwara Ramogi, ma pod en mana chenro mar Kalausi mar 2022 ma nasesingoni. Ma en chenro moyiedhi e piny Luo mangima makeloni thuolo mar twak kod jotelo magi mag siasa e weche mag yiero maduong' mabiro ma ka kinde goyo ombulu chopo to idhi goyo ombulu ka isepiedho jotelo gi duto kendo iwiche pachgi duto. Odiochieng' ma kawuono wan kod mor mogundho mar twak achiel kachiel kod migosi Godfrey Odhiambo Majiwa ma en jalup speaker mar County Assembly ma Nairobi. Migosi Majiwa, koro watwag e riwruok mar One Kenya Alliance OKA. E kinde mane ilose dweche 2.5 mokalo, jotelo mag OKA moting'o migosi Kalonzo Musyoka mar Wiper, migosi Musalia Mudavadi mar NC, migosi Moses Wetangula mar Ford Kenya kaachiel kod jakom Donald Bura mar KANU migosi Gideon Moi ne osingo ni madhi bedo tsunami weche mag siasa, mane dhi bedo kalausi mane dhi yiengo piny Kenya e weche mag siasa. Kata kamano, dweche 2.5 kende bang' kane giloso riwruok mar One Kenya Alliance, ne gisingo ni gidhi miyowa symbol mar One Kenya Alliance, pok waneno. Ne gisingo ni gidhi miyowa manifesto, pok waneno. Ne gisingo ni gidhi miyowa running mate, gidhi miyowa presidential candidate jago madhi ting'o bendera mar One Kenya Alliance yiero maduong' mabiro, pok waneno. Gima waseneno en mana ywaruok masani koro mienjo e kind jotelo mag One Kenya Alliance to moloyo e kind migosi Stephen Kalonzo Musyoka kod Musalia Mudavadi mabiro nikech nitiere maling'ling' mane oseyangore. Migosi Kalonzo Musyoka osebedo katimo twak kod migosi Raila Odinga mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. In kaka jakanyo mar duond od bura mar ODM, en adier ni ODM osebedo katimo twak kod duond od bura mar Wiper to moloyo kod jalup ker machon Stephen Kalonzo Musyoka? Timo bura, dhano nyalo wacho ni dhano timo bura, ting'e ni bura en gima kitimo, ka en bura ma nyaka gol olemo mar ji te, to nyaka time odiochieng' alanga ma ji ng'eyo ni kawuono jogi romo kod jogi odiochieng' ma kawuono kama kama, to weche mag dhi wuoye gin weche machalo kama. To e siasa ka nitie gik moko bende ni ka uromo gi ng'ato kamoro kata mumadho chae, nikech sigu to onge e siasa ka idhigo ma kinde duto. En mana manyo telo, to inwang'o ni yo miluwo mimanyo go telo opogore gi yo ma ng'ato luwo, to kinde moro unwang'o ka oriwou kendo udhi adhiya kamoro achiel. Omiyo ok anyal wacho ni nitie bura ma osetim ma iwacho go wach mar Kalonzo wuok kocha duogo koni, but kata kochopo ni koro bura ibiro timo to ibiro bedo gima opang ma en gima ok ne en gima ling' ling' mondo mi ji ong'e ni kawuono ji rado kama kama. But romo mar josiasa to ok inyal tiyogo mondo mi iwach nitie gima iwacho nikech josiasa romo pile ka pile. Adieri mantie ni nyaka jo OKA go nyaka nyocha chak. Raila oseromo kodgi kuonde mang'eny ma giserome, to ok inyal wacho ni kuonde ma girome go giwacho riwruok mar gidwa golo Kalonzo e OKA ka Kalonzo duogo koni. En mana ni romo matin tin go mi ng'ato bedo gi paro moro ni bwana chieng' moro warom wawachie wechegi. Nikech ka ji osebedo ni giduto giriembo nyaka achiel, to iseneno ka wuoyi wadu chal ka gima ohingi, to ok idwa bedo jasike. Donge nyaka ibed abeda ng'ama dok piny tinyise ni bwana, we wabed kodi kamoro achiel, kinde moro abe nimak bada ka wachopo mbele kacha. Mano miyo nyalo girado ma giwuo, to lakini sani to ok anyal wacho ni nitie any structured meeting moselos midwa wacho go kaka Musyoka dwa wuok kocha kabiro kor koni. Mak mana ni kama gintie ni okacha to ok en dala motegno. Macha ne en riwruok moro mane olos alosa mbumbumbu to onge gima long'o mane gipango ma mochomo telo ma Kenya ka. Nikech ne gin jok mane dwaro mana ma mag gi ma mag gi. To ng'ama ne dwaro telo ni jopiny manyalo wuok ni dwa telo ni jopiny kar kacha pod ne onge nikech ne riwruok gi no ne en mana mar nyiego. Nikech koro ne gineno ka Raila ochomo koni to Raila chal ka gima kendo dhi nwang'o gini to giparo ni koro gin Raila osebet kamanyoga to ok yud koro gin ma Raila oripo migi support to support ma gidwaro ni Raila omigi no Raila wuon pok oyudo isemanyo to pok iyudo onge kaka inyalo miyo ng'ato support noyud to Nyasaye omiyi nafas ni mondo iyudi bende koro gibende da gipuonjore mana rito kaka Raila oserito higni mang'eny ok notamo Raila mi Kibaki to nonwang'o koserito higni mang'eny osesandre osechung' gi jo Kenya e chandruok mang'eny to kane ochopo sama noneno ka gini chiegni gi Kibaki ne ok ochando Kibaki nonyiso Kibaki ni bwana kaw kom wabro maki wabro maki wabro siri mogo campaign kabisa ni Kibaki ka Kibaki tuo ma Kibaki onwang'o kom koro aparo ni macha ne en riwruok manyiego ok ne en riwruok matelo. E jumani bende nitiere od fwambo weche moro e pacho kae mane olieko ni nitiere twak e kind jalup ker William Ruto kod achiel kuom jodito mag One Kenya Alliance kama ne achiel kuom osiepe mag jalup ker William Ruto ne oyango ni gisechopo e winjruok mar tiyo kod achiel kuom jotelo mag One Kenya Alliance. Koro kata kamano pok ong'ere ni en jatelo mane mar One Kenya Alliance mosechopo e winjruok mar tiyo kod jalup ker William Ruto. Nikech wan kod Musalia Mudavadi, wan kod Moses Wetangula, wan kod Kalonzo Musyoka kod Gideon Moi. Po ni migosi William Ruto ochopo e winjruok kod achiel kata kuom ariyo mag One Kenya Alliance, iparo ni gini nyalo dhi miyo migosi Raila Odinga midhiero kendo nyalo dhi chocho dwaro mare madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro? Adieri kende mantie Kenya ka en pogruok mani kind Raila gi josiasa mamoko. Ni Raila wuoyo ga goganda mapiny. Ok owuo ga gi jotend jopiny, owuoyo ga goganda mapiny. Ma mondo mi ibed gi paro ni koro idwa wuok kama ichung'ie iduog kuma Raila nitie. Jopiny ka bende iseneno ka kuma girango ochomo mana kono. Omiyo bedo ni kata Ruto joge ne wacho ni gisebedo gi romo go achiel kuom jo oka go gidwa romo tiyogo. Mano to haki margi, ginyalo romo, ginyalo winjre. Lakini jopiny ka to wacho nang'o? Jopiny ka ema ni kod Raila. Omiyo wuok ng'ato dhi ka Ruto mano ok nyal timo gimoro amora ni mbi mar Raila nikech ng'at modhi ka Ruto cha ok odhi gi jopiny. Jopiny Raila kawo ga direct. Mano e pogruok ma Raila nigago e siasa ma Kenya ka. Un kaka jokanyo mag Handshake bende uikore mar rwako jotelo mag OKA kendo mondo ulos kodgi riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro? Mano e gima wasebedo ka walando higni te ma Raila osebedo e siasa. Osebedo jasiasa mar rwako ji. E siasa ma Kenya kae ng'ama oserwako ji moloyo josiasa te e Kenya kae en Raila no nikech Raila onyalo rwaki to bende onyalo yie mondo irwake. En ok en gi sigu moro e chunye ni nochuno ni nyaka an, nyaka an, nyaka an. Mano e pogruok ma Raila nitiego. Omiyo ng'ato ang'ata man bed gi paro kawuono kata kiny kata orucha nodwa wuok kama entie oduog kama Raila nitie. Mano anyisi gokinyi kawuono ni mano en ng'at morwak kendo ibiro rwake maber kaka ja Kenya madwa riwre gi jo Kenya wetene mondo gitel ni jo Kenya. Ka watieko e juma mokalo, jaod bura ma Suna East migosi Junet Mohamed ne owacho weche moko ma osekelo seyo e tung' Kenya mangima. Ne owacho ka en e kaunti ma Nyamira ni serikal piny owacho manyien midhi loso kod migosi Raila Odinga idhi bedo piny owacho mar jo Nyanza. Kendo jotelo kaachiel kod oganda mawuok e gwenge mamoko ka Central Kenya dhi neno piny owachono e Viusasa. Iparo ni ma en ne en paro maliw wacho weche ma kamagi? Aparo ni aseneno jaod bura Junet kose osedhi e media mosetemo clarify gima nowacho gi meaning gi concept mane otiyogo momiyo nowacho kaka nowacho no to mae en siasa. E siasa kochopo seche ma iywari gi ng'ato to ineno ka chopo kama ohingi gi teko. Koro ing'e ni chalo ng'ama thotho pi, ng'ama thotho pi mako kata tipo mar otenga kani wi pi koparo ni mano e gima nya sire mondo kik onim. Koro gimoro amora matin mantie nikech e gima Junet nowacho no kirange ok en gimoro malich ahinya nikech e siasa ji wacho weche mang'eny madongo mogangore. Lakini koro macha joka nyaka make amaka nikech mano e gima giparo ni ka gimako to ginyalo ketho go chuny oganda sana sana oganda ma Central Kenya nikech gifile ni jogo ema nene Junet address. Koro ginyalo tiyo gi gimoro amora ma kata Junet ne we wacho gik mane Junet owachogo. Still ne ginyalo nwang'o gimoro machielo kata mana mowuok e dhog Raila owuon to gidhi giloke mondo ginwang' kaka gin cite go joka ni jogi wacho kama kama. Donge kinde motelo ka Raila donge osechung'? Donge nyocha ilando ga Raila ni Raila ilando ga jo Central go ni Raila kokawo loch ni to ohala u biro podho. Nu jok man gudi ibiro dagi utu nono, ibiro nyisou ni uduok rent piny. Donge mago propaganda ma gisega wacho? Koro magi ok gin gik manyien, magi propaganda ma ging'iyo go tiyogo mondo mi giketh kind Raila gi jo Central. To I'm sure ni jo Central wegi ong'eyo chuny Raila gi kindgi gi Raila ma wan kaka jok mochung' gi Raila wang'eyo kaka Raila ng'at ma ok dew ga ni mae jadhot mane. Raila telo ni ji kaka ja Kenya maonge ng'ata ng'ata mong'iyo ni ng'ani jakure ng'ani jakure. En odwa ga telo ni jo Kenya and mano e gima osebet e chunye higni te ma konwang'o nafas to onge ng'at manyalo thego kind Raila gi jopiny. Kata kamano donge iparo ni en gima jotelo duto moloyo jotelo ma ok Luo Nyanza mondo ong'i gima wuok e dhoggi e kindeni nikech gima giwacho inyalo tiyogo marach e kedogo kod migosi Raila Odinga to moloyo e gwenge mag Mount Kenya region. Kose iparo nang'o? Mano adieri owinjore kendo ni kare lakini gima nyaka wabed ka wang'eyo ni mor kabiro seche moko mor nyalo miyo ng'ato wach gimoro ma samoro kata onge go gi nyalo. Ng'ama wuoyi koseneno ka nyako ohere moyie maber ni nyako ohere to oneno ka koro gidhi dak gidhi chako keny. Onyalo chiko kata nyako no dhi nyiewo ne ndege to onge pesa mar nyiewo ndege nikech mor. Koro mor miyo nyalo ng'ato ng'ato nyalo wacho gimoro amora to iye wacho gimoro amora no moko nitie manyalo pusre mawuog madonjo marach ni jok mamoko. En mana rach ni jok mawinjogi jok moko winjo to temo loko gik moko mondo obed gik ma ok beyo ni jok moko. But adieri makende en an mor nyalo miyo ng'ato wach gik ma seche moko donjo marach ni jok moko. But ok ni ng'ato nigi chuny moro marach. Nikech chuny marach ng'ama oripo wach ni bedgo en ng'ama dwa telo ji ma en Raila to Raila pok owacho gimoro marach. Omiyo gima ng'ato owacho out of mor ma obedogo en mana ni koro mor omiyo ng'ato nyalo wacho chiko kata ji gima onge. Ere ote mogik migosi Godfrey Odhiambo Majiwa minyalo wego nyakwa Ramogi maneni e lak sechegi? Ote mogik manyalo miyo nyikwa Ramogi en ni koth oting'o. Wawuog oko, waikre nikech wadwa chako keyo to nyaka waikre mar keyo nikech koth oting'o to wang'ni aneno ka ochopo kama wadhi keyo. Koro nyaka waikre mar keyo to wabed motegno, wabed jokisera, waluong oganda moko, waser gi yo ma mbola gi kwe mondo mi gibed kodwa ka ging'e ni kata ka wachopo kacha to pod gidhi bedo kodwa mana gi mbola gi kwe gi hera mondo mi gini loch ma Kenya ni obed marwa waduto mok ni mar jok moko to jok moko ni oko. Erokamano ahinya migosi Godfrey Odhiambo Majiwa kuom kawo thuolo mari mar twak kod wang' jowi mar Lolwe TV. Erokamano. Nyakwa Ramogi, gimoro amora man gi chakruok ne nyaka bed kod gikone. Ne watwak e chenro moyiedhi mar Kalausi mar 2022 kana aselero ni mae ni chenro mabiro miyi thuolo mar twak kod jotelo magi e weche mag siasa motenore kod yiero maduong' mabiro kama wabiro ga biro ni tich ang'wen ka tich ang'wen kod tich abich ka tich abich e Lolwe TV kochakore saa 3:30 mar otieno. Odiochieng' ma kawuono ne wan mor mogundho mane wayudo mar twak kod migosi Godfrey Odhiambo Majiwa ma en jalup spika mar County Assembly ma Nairobi. Mane tayo ni chenro ni nyinga en Chris Owino. Ka Ruoth oriti kendo orit warom kendo odiochieng' machielo. Oriti masani nyaka warom kendo.